chama gima dhi timore kuna dhi romogo. Kidwa bedo jachama tibedo jachama straightforward. Kidwa lead jou ti lead by experience. Ok ichak ibed ng'ama oluor ma pod opando ni an koni gi kocha gi koni. ODM chalo gi IBC, en kama ji larore kendo en kama ji te dhi kong'e ni kanyo en modhi yudo. Koro mian kaka ogada an ayie gi chike te mag jo IBC, an ok adhi cross. Koro aonge problem kata okete mana ni donjo kawuono to kiwuog kiny, I don't have problem. An ok anu kindo ma pod rito ni ji adi modhi register. An ase register masechulo pesa adhi e campaign. Mogik madwa ni mondo awachi en ni gimodwa ni mondo wager party obed osik en chama kubwa. Akwayo baba ni mondo jok moketo mabedo jotelo e chama mar ODM onon gi mo piedh gi mo chung gi kech wakia interest gi. Anapani interest mar ja politician onego bed interest mar jopiny kaka udhi tiyo maber. To interview mitimo en ni jopiny ema dhi to yiero ng'atgi ma gifeel ni nyalo rito gi. Koro ana feel ni waket gik moko bed free and fair, wabed gi transparency, to chama kubwa mar ODM dhi bedo kasiko nyaka chieng'. To ka waketo mibadhi ni ng'ato nigi ng'ate moro modhi mako, taparo ni mane kama waketho godo chama. Mar ariyo, ng'amineno ka pod dwa pondo, dwa cross, mano ng'ama oluro competition. Kose nyuol dichuo kogada, di competition mo. Kan tiye gimarach midhi romogo, romo gi gimarach mondo ing'e ni kai romo. Ing'e ni Mheshimiwa Kindo mosiepnani, an nase supported 3 times. Asegone ombulu didek, agone ombulu e ODM, agone ombulu e Independent, ochako chung' onyisa nodhigo odhi kudwaro, ochako wene ng'ama chielo. The agreement mano ne margi. Sani gimwadwaro ni an to kaka chung' ni Mheshimiwa Kindo, an ok adhi wene ng'ato. An adhi ni dhi yiera, kata ok dhi timo ang'owa, kata ok dhi yiera. Mane ma dhi ng'ego ni an gi kura di within our constituency. To ere ka nyalo manage constituency wa in a better way. Koro chike mag IBC mar keto ni ng'ato cross no onego gered gi nyaka 2027 mondo kija chama tibed ja chama, kija independent okotami bedo ja independent. The independent ni kuno Raila Amolo Odinga nomiwa direction maber kabisa in 1994 kano diye Ford Kenya to resign as a member of Kibera constituency to duogo gi chama ne Lang'ata constituency to duogo gi chama ne mochungo mochako doke od bura chakre chieng'no nyaka wuono osebedo ka en party leader. Kifil ni ODM ok berni we badhri gi independent dhi oko kacha register chama ni di chungi chama ni kaka iluongo no Ochieng' koso Ochieng' be kano di ODM to wuok e ODM to dhi register chama ne to bedo gi chama ne. Koro tinde onge kumochikore modhiye en chama ne. So ana feel ni mondo wabed gi multi partyism mane Jaramogi Oginga okedo nego gi Raila gini gorengo gini en ni in gi ratiro mar bedo ja chama to bed gi ratiro mar wuok e chama michak chama ni to wane modhi dong' gi chama mar ODM ni kech an nachake 2006 kano wae referendum to an nabedo member mar party pok awuok signature na pok obedo anywhere na wuok e chama. So adhi bedo ja chama nyakenda pani an mbele ka wane modhi bedo leaders mag chama mar ODM. Koro an ok aringi be ok awuogi wadhi fight inside. To fight mwadhi by election ni dhi nyisowa ber mar chama mar ODM. Koro joma pod oluor gin gibedo oko kuno. To joma oridore ka wan mong'eyo ni wan romo wan wadhi e chama kanyo. To mana pod anuoyo ni king'e ni okija Kasipul ma wacho ji owinji pondo gino winji bed kari. To kija Kasipul wadwa fight ei kang'owa ei Kasipul. Kija Ndhiwa bed Ndhiwau. Kija Kanye bed ang'owa karu. Wejo Kasipul or fight their war in their constituency. Nche olungu bura Nairobi ka nolande Ramogi ka gi jok mano chung madhi manyo kom en mane geremo gi wuok te achaka dong' e chama ka kenda ne wawacho ni gimo kwadhi timo en ni da onge ng'ama dhi ringo gi rungu gi beti gi pala. Beti gi pala gi rungu ok go ombulu. Gima go ombulu en kura ma ja chama dhi gonwa kata ma jo Kenya ma jo Kasipul dhi timo ang'owa dhi gonwa. Koro pod alando sani ni beti ncho rumo. Kasipul nyaka nochak campaign gi kwe to kama siro ma jaduong' Okindo wacho ni iro ni chairman mar party mar constituency kidede makor gweng' bendo chung' wacho ni wan gi jachama en kia ng'ane while wan ji mang'eny e chama ka iro ka nyaka ng'ama oyiere polling station
ni en chairman mar polling station bose biro ni en gi jachama ni koro gi jachama oganda manochako bedo chama 206 kapok onyuol chairman moko mag jo polling station bopore ni ok nigi this time engineer keturu gunjo bed straight ni jo chama gin ji temo register under ODM to ng'ama ok ja chama either oja UDA or samoro no donge PNU or samoro en wach dhogi e party gi to party wadwa ni kain kata mana chairman mar polling station rit nyaka watim welo kaiti mark bad ng'ato ma jo chamo te bangowa oyiero to kikelo differences like ne wantiere gi party primaries mane yiero ka nino ka aspirant number 1 negi joge moko moyiero aspirant number 2 boke list Nairobi an wuon natamora ni party adi manyo odhi kucho gidhi gi sero mbulu gidira wuo kodgi gidhi gi manyo mbulu ambe gi kwayo mbulu ng'ama gidhi gi yiero no ema dhi bedo my party leader ema dhi bedo chairman na ema dhi bedo secretary to ka biro gi list na kaka ne list mar go kaka majiabo biro gi list ne ng'ama chielo be gi list ne kato list gi ng'ata chiel ma mare dhi okadho ng'ama mare okadho ni odong gi minority because majority otima ngowa odong wadwa ni pa chama omiwa thuolo mar jok ma larre grassroots kuno endo gidhi gi larre kendgi to ka giseyierore to wakawo ng'at ma giyiero ne mondo watima ngowa watigo same to by election jite oromo bedo mbunge jite oromo bedo chama wawe jopiny omiwa candidate then we support. Ero kama na inya nikitano ka sabe de rio record waka wadongi matine dakika 15 mar mondo mwatiek chendo makama